Erokamano jawinjo kuom yiero Ramogi TV mar kelo ni weche manyien kinde ka kinde. Wan bende waikore thuolo ni mar kelo ni weche manyien mag Migago, kama waiko ni weche mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi mawuok Kaluo. Machiegni to kuond weche. And for us, we are not looking even at the political affiliation of the offending characters. We are going to go with them after them impartially. Jatend Migago mar arita Kithure Kindiki olando ni jasiasa moro amora mabiro nyayo tulo ibiro kawo ne ondamo mar chik ma ok odewo teko mare. Ute fwambo mag piny Afrika ma ugwe oyangi ni pod ok mi maino mine e kinde magitimo sigandgi. A businessman alikuwa amefungua kazi yake kama kawaida, akaenda nonro gi nek mar johala moro manochuo gi mala ka bang'e to piny nogoyo monego achich mitudo gi nek mare. Machiegni nyinga Milton Ocheng. Faith Odhiambo e ogai manyien mar okinde pachoka. E kinde ma Mwanza Ombati bende noyier kaka jachung' mar okinde ma joma chuo e duol mochung' ne tije bad Migago mar JSC. E duoko mohiu manyo gol kod duol mochung' ne yiero mar IBC, Faith Odhiambo nyoyudo ombulu 3,113 kipimo kod Peter Wanyama manoluwe machiegni kod ombulu 2,165. E duoko mamoko, Mwanza Ombati ne oweyo ji mathoth gi buok bang' yombo jakom machon mar LSK Eric Theuri e ng'wech mar chung' ne okinde joma chuo e duol mar JSC. Chris Owino noluwo chenro makama kendo koro losonwa lipot mabiro ni. E yiero mar gwelo jotelo manyien mar riwruok mar okinde pacho kae LSK, Faith Moni Odhiambo ne olwaro jochung' wetene 4 e ng'wech mar yiero ogai manyien mar okinde. Faith Odhiambo, ma en jalup jakom mar LSK, ne oyier kaka ogai mar 51 mar okinde bang' ng'wano ombulu 3,113 e duoko mohiu mane oland kod duol mochung' ne yiero e pacho kae IBC. Okil Kamaloka Peter Wanyama mane luwo Faith Odhiambo e thuolo mar ariyo ne ogoyo bade piny chon bang' neno ni Faith osekwalo ne ng'wech. Wanyama ne omako thuolo mar ariyo gi ombulu 2,165. Caroline Kamende ne omako thuolo mar adek gi ombulu 888 e kinde ma Bernard Ngetich to ne owuok kod ombulu 833. Okil Kamaloka Njokimbo ne oyweyo 511 721 mane olut kod okinde. Milimani Law Court, station number 4. Total number of registered voters in the polling station 817. Total number of rejected ballot papers 9. Total number of rejection objected to ballot papers 0. Total number of disputed votes 0. And total number of valid votes cast 309. Number of votes cast in favor of each candidate: Daudi Caroline Kamende 28, Manyonge Peter Wanyama 93, Mboshe Harriet Njoki 24, Ngetich Bernard Kipkwech 23, Odhiambo Faith Moni Aoko 141. A declaration. We do not have any final results, and a declaration of the results, of the official results, will be done not earlier than Tuesday. Please note. Duoko makamano yango ni Faith Odhiambo dhi kawo kar jakom mawuok e tich Eric Theuri kendo bedo miyo mar ariyo bedo jakom mar LSK bang' Recho Omamo.
jo maber ndiangiso Nyasaye erokamano gi all the members me kokil maneno chung koda gi members me awachoni from all over the country wayudo so much. Anyalo wachoni are not just a candidate of members of Law Society of Kenya. They work in large numbers, go now reassure again. They have said it's time for a female leader to take over, a female leader who is capable, who is competent, and is up to the task. Mar jachung mar joma chwe e duol mochung'ne buche JC Kamaloka Mwanza Ombati ne onyiso SK Eric Dauri twang' ne yudo olo 3,357. Dauri mane gi gino mathoth dolemo makamano ne otieko e tok Ombati gi ombulu 3,292. Profesa Michael Wabwile ne oyudo ombulu 629 e kinde ma Ishmael Nyaribo to ne owuok kod ombulu 95 kende. Duol mochung'ne weche mag yiero mar LSK ne opako okinde kuom wuok oko kendo goyo ombulu e yo mamuol kata odoko ne ntiere weche matin mag ywarok e gwenge mamoko. There was ease in voter identification. There was ease in voting itself. There were few incidences of indiscipline, unfortunately, and I think some of you observed this firsthand. We think that these were very unfortunate and should not be repeated. Duoko mogik ma yiero makamano idhi golo mar Manyien. Kaka Kenya Makare, abiro achiel kachiel kawuok e mbalariany mano mar Aga Khan mantiere buore Nairobi ka. Kama bende odiochieng' ma kawuono mbalariany ni kotudre kod piny mano mar Canada. Odiochieng' ma kawuono gichiwo nonro ma bende gisebedo ka gitimo. Nonro mano mar dweche 3 ma bende gisebedo kaka sigana mago mag mine e kidienje mopogore opogore osebed ka imenyo gi ute mag fwambo. To fwambo makamago gin ute mag fwambo mago mag Afrika ma ugwe, piny Tanzania, Kenya kod piny mano Uganda. Kendo makamano gisebedo ka gitimo e ute fwambo mano moriwo mago mag fwambo mago mag wang' jowi kata mopogore opogore. Nonro makamano na odiochieng' ma kawuono nonro ma bende osebed ka itimo kuom thuolo mar dweche 3 mano chakre dwe mar 10, dwe mar 11 kanyakla kod dwe mar 12 mano mar higa mokalo. Odiochieng' ma kawuono kaluwore kod nonro makamano, gazede kata mana iwacho ni newspaper gi dho ngere ma bende gisebedo ka gitimo ne nonro gin gazet maromo 1,256, wang' jowi maromo 169, kanyakla kod mbui mopogore opogore mag fwambo kata mago mong'ere gi dho ngere kaka digital platform stories mago 47. Piny Kenya ka nonro ma bende ne gisebedo ka gitimo kaka sigana osebed ka imenyo oriwo ute fwambo 53, 8 gin mag wang' jowi mopogore opogore kanyakla kod gazede madirom 7. Kata kamano ka ing'iyo sigana mopogore opogore mago mag joma mine e kidienje mopogore opogore, wachore ni e pinje mago mag Afrika ma ugwe mine thoro loso kotende kod weche mag siasa ema bende idewo wang'gi ka bende imiyogi nyiri kedo gi kare kod tamalo 47. Min ma bende jathoro lose timore e odiochieng' kata mag mong'ere gi dho ngere of the day ma bende kwana 41 osebed ka ichunegi nonro kata osebed ka imenyo e wang' jowi mopogore opogore nyaka londo kanyakla koda
opogore. Bende mine mosebedo ka loso e weche monenre kod ochumi. Osebedo ka ikwako koda nyakalondo gazede kanyakla kod mbui mopogore opogore kod kwan atamalo. Kata kamano nopuok pak ne gazede ma pacho ka nikech gisebedo ka gimenyo mine e malo mane kinde thuolo mano mar dweche ma osekalo mano chako dwe mar 10, dwe mar 11 kod dwe mar 12 mano mar higa mokalo. Piny Kenya ka iwacho ni gazede osebedo ka miyo mine kata mana thuolo ka bende sigandgi osebedo kimenyo gi kwan atamalo 41. Kilo kod gazede mantiere piny Uganda ma bende osebedo ka miyo thuolo mine e gazede ma kamagi kod kwan atamalo 30. Tanzania kwan atamalo 29. Kata kamano kata mana gazede ni kata bende gisebedo ka gimenyo sigana mago mag joma mine e gazede ma kamagi. Tipo ok gisebedo ka gitiyo gi mago mag joma mine. Kuom ranyisi dire tich opogore ma bende kana gazet ndiko story kata mana ndiko sana mano mar ng'ama mine to ok gimi maino tipo mopogore opogore mago mag mine ma bende gimenyo. Kata kamano dicho ma kawuono nyasi ma kamano jatelo mabende no nyasi ni ne yango report ma kama ne Harriet Chigai ma bende jachiw paro kotendo gi weche aurora. Kada nonro kata na data makare mago mag mine ok osebed ka ichiwo e ute mag fwambo ahinya ma pacho ka. Kendo bende jojo tim no mar mondo nyora na kendo kendo ma bende group opogore mago mag mine. Bende mapinyo jodito kanyakla kod jofwambo ma bende ne nitiere romoni odiochieng' ma kawuono. Ni nang'o miyo ne king'iyo piny Tanzania jodito mopogore opogore ma bende omi lemo e ute mag fwambo e piny Tanzania gin joma mine kipimo kod piny Tanzania kipimo kod piny Kenya kama bende jiwo jofwambo mar mondo mi owuog oko ka romre margi ahinya mago mag mine mar mondo mi migi madongo kama bende gitie. Kata mana bende to kama pod dhi nyime mar ing'iyo kaka inyalo rupode kaachiel gi sigana makare mano mar mine chutho e pacho kendi mane sigana bende pod aluwo odiochieng' ma kawuono mane mbalariany mano mar Aga Khan. Samoro kintiere gi penjo anyalo duoko. Sharon gie thuolo ni aonge penjo, wabro tudore kibro miwa report duto te seche mag odhiambo. Erokamano ahinya Sharon Ong'ao. Ni jota tije ma mine nobagoro mokinyi ma kawuono ka giriwo paro ewi midhiero ma mine tije kanyakla kod yudo duoko ewi chandruogego. Romo nokelo kanyakla mopogore opogore manie apis mamalo kotelnegi kod Harriet Chigai ma en jang'ad rieko e weche ma jatend piny Kenya owacho ni joma mine onego bed kanyakla mondo mi ober kuondegi mag tije. It is a promise to enhance the livelihoods and welfare of Kenyans through its key pillars, which is agriculture, micro, small and medium enterprises, MSMEs economy, housing and settlement, healthcare, digital superhighway and the creative economy. I would like to draw your attention. These initiatives are geared towards availing opportunities for equal participation of women and men in all aspects of life. So the resultants of effects of better agenda in supporting women leadership will include increased opportunities for women leadership, increased participation of women leadership national management, linkages, and livelihoods and household lives. Romo no mabiro kelo kanyakla weg weche mogwedhi e kidienje mopogore opogore tuke dusruok telo lendo matin mamoko biro chakore tarik 5 dwe mar Millicent miwa ler kowuok Kisumu achiel inyalo nyisowa ni chenro ma kama dhi nade gi e thuolo ni eri inyalo nyisowa ni to kaka gintiere ni gin kituke mage ma kata kitwere mage migeno
Mama Grace thuolo ni endi kuma nyasi mar ayanga bwana mokwongo Afrika romo maduong' mar gwere mabende tugo tuke mopogore kamoting'o weche tuke mag gwe adhula kod tuke mopogore kanyo, weche mag miyo ji mor, weche mopogore ma iluongo ni ng'ato gwedh godo e yor were dhi e nyime kaendi. Ka bende wayudo ni motelo ne mano ne jalup ogai mar riwruok oyang ni World Talent Federation mano Smith ne onyalo roka kod gavana Nyong'o otok kod ayanga motelo ne nyasi mar chenro nyime kaendi mondo mi osidh Kisumu ayanga ne nyasi no mabiro timore higa manyien dwe mar 8 kochakore tarik 25 nyaka 29. Chung ne oganda inyalo yagi kod karomo kaendi mama mabedo kod nyiso ang'o gini mawuok e maendo to en nyasi mag tuke mage mabende biro wuok chopo chieng' mabende nyasi ni biro dhime ka okamana achiel kachiel abiro chako kodi mondo ilerwa ni to kaendi kawuono ang'o madhi nyime to bende kane watwak mbele kanyo ni wacho ni un jogo mabende ne ondikore mar laro thuolo mar bedo jogo mabiro yango kaendi kaka kama ibiro time tuke makama ginyalo wacho ang'o king'eyo? Erokamano, an iluongo ni Akecho Bat Masira, an CEO mar Mama Grace Onyango Cultural and Social Center. Mama Grace Onyango Cultural and Social Center nochakre higa mar 2020 an monokwongo keta. Koro kawuono Mama Grace, wawacho ni Mama Grace kae, watiyo kod Mama Grace mondo wanyanyi Kisumu, mondo piny mangima ong'e ni Kisumu en kama nadi. Kawuono jatelo mar World Talent Federation mo America osidho Mama Grace Onyango kaka center maduong' mar talanta Africa. Koro wasebedo gi ritruok kod World Talent Federation kuom higni madhi 3. Koro higa mabiro ni kae wapuonjo ji talanta mopogre opogre. E toka kae wan gi joma timo modeling, wan gi school of modeling, wan gi school mar drama ma toka kacha nitie joma timo drama, wan gi schools mar goro, kineno toka kacha be nitie joma puonjre goro, wan gi gik mang'eny matimre kae. Koro wan gima duong' kae kawuono en wadwa nyiso ji wan gi sunga e chunywa ni Kisumu osidhi ni ema dhi siro, ema dhi chung'ni Talent Federation mabiro timre Kisumu ka higa manyien. To Mama Grace kae ema dhi bedo secretariat mar World Talent Federation Conference. Erokamano. Machiegni nyalo lero mana kaka in ngire mabendo ochung'ne ng'iyo kata kelo masinde pacho kae ni bende nyalo menyo dhano mang'eni to dhano ni endi onyalo timo ang'o kotenore kod were momiye kata ma Nyasaye nochwere. Inyalo lero mana matin kiteno kod nyasi makawuono ni. Erokamano, an iluonga ni Professor Humphrey Obora, an e jagoro maduong' e World Talent Federation. Abiro ka gi welo Vice President mar America, Professor Pedro joma kwa boyo machini priario biro pongo Kisumu ka man pare uru kaka dola biro ne maruok jo gari nyiri gi talante ki man mayo iga mokato no kelo masin mana wuoi masin mianya Masiniti Mama Grace Onyango to gi university managero milongo ni Talent University man Buoye Nyamasaria. Kuonde gi kikele nyathi tinyisi gima nyathi en biro konyo. E higa manyien wakelo piny sima mondo lernu kendo wachnu gigo maber moloyo kaka anja Afrika mondo iwinje ni ok en gima timore mana Kisumu ka, en gima timore e dunia misima te. Erokamano.
Na kama jama chiegni professor in kaka jalno mabende in jambetre mochung' ne nyayo were kindo gandi nyalo wacho ngotno kod gino masani kelo Kisumu kae ndi mondo mi okonyo ganda. Kakiwacho an gi mor makende kaka jambetre mar Afrika nikech wan gi thuolo makende mondo wabi Kisumu ka higa manyien kwanyayo weche mag mich kaachiel gi pok mopogore opogre ma dhano ni godo. Ji mathoth ok oseng'eyo wechegi to wayelo gi mondo ji ong'e ni gigi nyalore kaka Ngire osewacho. Wabiro romo ka higa manyien kendo wabiro chano gik moko e yo makare mondo wateg Kisumu kaachiel gi Afrika. Machiegni ahinya kaka jatend migawo mar weche tuke Kisumu County inyalo wacho ang'o ma endi dhi konyo oganda ma Kisumu kata rowere ma Kisumu nade to un kaka county uikoru mar tiyo gi jogi kata rito jogi e yo machalo nade? Erokamano wan kaka jo county adwana go erokamano mokwongo ne World Talent Federation kuom ng'iyo magiwach ni Kisumu County oromo mondo host activity madhi timore higa manyien. Adwana wach ne jowa matindo and jowa manigi mich ma Nyasaye omiyogi ni mondo mae saa makendo wabro miyo opportunity gi wuog oko mondo ginyis mich magin godo ne piny mangima. Wawacho ni Kisumu County dhi bedo gi piny mangima dhi bedo ei Kisumu County dwe mar 8 e higa mar 2025. Koro wan ne waserwako gi kendo wacho ni wadhi rito gi maber kendo wadhi rito wendwa maber kendo wadwa ni ji kamoro amora wage encourage kata mana counties wa bende mondo bi Kisumu mondo ne gima timore sechego. Wabro bedo gi juma achiel modich ma jogo manigi mich bro nyiso michgi kendo waikore mondo waritgi wan gi otende moromo in terms of joma dwa wuok around wan gi transport in terms of kuonde minyalo chieme otende minyalo chieme gi chiemo mawango gimoro amora waikore kendo wadwa nyiso ni Kisumu County oikore waluongo Kenya mangima mondo bi Kisumu County waluongo piny ngima mondo chop Kisumu County. Welcome to Kisumu as the Vice President of the World Talent Federation. You can just tell us a little bit why you visited first I have to say Erokamano. Okay. You'll say that there. So just tell us why you're visiting Kisumu and the purpose you are here with this visit in relation to talent. Well, it's the World Conference has been awarded to Kisumu for August 2025. So it's going to bring thousands of people here. It's going to bring investment. It's going to show Kisumu to the world, and the world will see Kisumu. It's also, I think my friend Pielo Lumumba mentioned it, the seedling of a new generation where it's truly equal, with equal opportunities to showcase what you really have here, and you have in abundance history on your side. Now this cultural centre is showing where you came from, and once you know where you came from, you can best know where you're going. Thank you. Madam Milton, kakise winjo kabende jalupo gai mar World Talent Federation, Peter Smith, oyango ni okibia kaendi mar yango were to bende gikelo weche mag nyayo mwandu kata keto pesa kata loso nafas mag tije ne rowere ma Kisumu mabende nyalo bedo kod pok kod were mopogore. Kai winjo ka jatend migawo mar weche tuke kaachiel kod kit chwech mopogore oyango kanyo ni kaka Kisumu County gikore ne nyasi makamano kendo romo makamano ka gigo gisechako keto kare mondo mi odiochiengno kochopo to romo no kod nyasi no odhi kare. Ka okamano magi weche mamedo luwo kotino kod mamoko ang' wakelnu kochopo e seche mag kagi kacha ngichwelo kod oimore gi thuolo ni aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e wang' jowa mar Ramogi. Milton Hankomi. Erokamano ahinya Milset Adhiambo, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Wadhi nyime, jatend migawo mar arita pachoka omi jotend arita ma pachoka omi orak mag tich mamiyogi ageta manyaka gichopie. Kamano bende ibiro ber kirango ageta gi ka gichopo kinde ka kinde mar neno ni chenro mag arita ma pachoka obedo makare. Kindiki nowacho magi e boma ma Nyamira, kamano obedo gi romo kod jotend arita mamoko tino. Ni weche mag arita kowuok siasa jotego mondo chula kaka kendo motelo onyisogi bende kawo chik ne josiasa manyayo tulo. It's a routine meeting
just to look at the situation of service delivery in this county. We are also clear that this administration, as a policy, does not tolerate or does not politicize security interventions. So we are saying that all political players in this county, and indeed in other parts of the country, are free to engage in their political activities, even to compete and have different opinions and ideas. We have no problem if politicians do not agree on issues and policy matters, because that is what is expected of them. However, they need to know that clearly nobody is allowed to commit crime hiding under politics. And for us, we are not looking even at the political affiliation of the offending characters. We are going to go with them after them impartially. Bad Migago mochung'ne koro chal mar kor lwasi Kenya Met ochiwo lendo margi kaka koth biro chwe e kor gwenge mopogore e pacho ka. E kindego bende oyangore ni koth nyalo kelo midhiero mamoko moting'o keyo tuoche kaachiel gi kethruok mag mwandu. Director General mar Met Dr. David Gikunga otimo lendo mar koro chal mar kor lwasi e kind dweche 3 mabiro. Cleopas Oluoch nigi ler mathoth. Liet gi ng'ich. Chal mar kor lwasi osebedo kalokore piny maru. Mae nyalo dhi nyime thoth gwenge ma pacho kae kata doko ni koth dhi chwe e kind dwe mar 3 nyaka dwe mar 5. Bad Migago mochung'ne koro chal mar kor lwasi ka gigolo koro margi mar beko onego chenro mare. Mostly of public health concerns, like malaria is one of them. We've been struggling with cholera up to now, although it's partly not necessarily climate oriented, but it could be a spillover from contamination of water flowing into the drinking. Mantiere imbo kod milambo mar ho mar okak, kaachiel gi mago bende mantiere alwora mar nam Lolwe. Kochopo e juma mar 3 e dwe mar 3 ni, koth biro chako chwe e counties ma Nairobi, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Embu, Meru, Kiambu, Nyandarua, Kajiado, Kitui, Makueni, Machakos, Tana River kod Taita. The features that brought about the enhanced rainfall for October, November, December, which we observed into January. Some of the features are still in force. They are dying down, but they are still strong enough to enhance the rainfall. Yangore bende ni counties moko mantiere yo nyandwat kod mano ma wuok chieng', kaka Turkana, Samburu, Mandera, Marsabit, Wajir, Garissa, Isiolo kod gwenge moko mag Tana River yudo koth kochakore giko dwe mar 3. Counties mantiere dhoth nam chumbi biro yudo koth kochopo juma mar 3 e dwe ni mar 3, kendo biro dhi nyime nyaka dwe mar 6. Migago koro chal mar kor lwasi Kenya Met chiwo milome ni koth mabiro chako chwe biro konyo e nyago chiemo moromo, kata kamano moko nyalo kelo achiedh. Risks of slides there is that likelihood. There is a likelihood of having swollen rivers. And what in a nutshell we would say is that let's position ourselves properly and keep off harm's way. Bad Migago mochung'ne koro chal mar kor lwasi okwayo bed migepe mamoko mondo wuog oko kendo bede kicha mar neno ni girakore makare kod masira mabiro kaluwore kod koth mathoth e gwengewa. Cleopas Oluoch, Ramogi TV. Gavana ma Kakamega Fernandez Baraza dwaro mondo jalup jakom mar ODM Wycliffe Oparanya
emobedo gai maduong' burano ka Raila Odinga oyudo kom AUC. Baraza wacho ni Oparanya moromo telo ne duond burano kendo riwo jo Kenya duto. Sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, viongozi wa chama cha ODM, tunaendelea kuunga mkono azma ya Odinga kuwa the chairman of African Union Commission. Tunaambia baba, we are behind you 100%. Tunaendelea kukuombea. Baba akienda kule African Union, the only loyal deputy party leader ambaye tunataka tukue hicho kiti cha kuwa party leader wa ODM, none other than Wycliffe Ambetha Opa. Ningependa kuona kwa ishara ya mikono wale ambao wanasema Oparanya achukue kile kiti cha baba. Nyako Ramogi yena monda ka oyweyo mokwongo kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. A prominent chief with a scandalous family faces an unexpected turn of events. His eldest mysteriously disappears, but 15 years later, watch this inspiring and compelling drama, Keliek, exclusively on viewsasa.com. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Win big in seconds. Aviatashabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviata on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kech oserocho jopuonjre mathoth e chopo lek margi mar somo. Nitiere nyithindo ma jonyuolgi gionge go kabisa. Kar duso alwora gi maua, oganda ijiwo mondo opidh alode kod kit chiemo mamoko. Wan kod kothe, wan kod olembe mang'eny kani, wan kata kod rabuon ka, wan go muogo, wan kod nduma. Nyaka ne gifweny ma sikund primar ma ugolwe koro mong'o olemo mokel kod nyayo chiemo e sikul. Gima japuonj puonji klas kacha, kwa biroko, kwa timo, waneno en tich mayot. Koro nyithindo chiema
alot ing'wede e puodho to nyithindo chiemo e skul maonge wasiwasi. Tudri gi Simfros Okinda chieng' Ngeso tarik 2 dwe mar adek higani mar ng'eyo matut e wi pur manyasani mitayo kod jopuonjre gi jonyuol e sikund praimar ma Ugolwe. Kik bai. Wedenda kakidenda no. Donga se winjo. Wagoko. Jao tuonge makosa. Fechi kiki iye mono ngata godo. Say what? Nyalo wacho ka nilifunga macho nikaleta mimi hapa. Tawona mua giyuda ka migone kikata kisimu. Chris, ogol sata. But agombo sana na be win team. Unajua sisi tunafanya kazi yetu ya the representative ya serikali. Machiegni kendo neno apisa mag obila mawuok e obila ma Kehancha ochako timo nonro kaluwore kod mano otim ne johala moro e gweng'no mowito ngimane. Kaluwore kod obila e kaunti ma Kuria Eastern Bet, johalano nochuo gi pala nyadiriyo e kore kod jal moro ma ondiko gino manyaka sani pod inono gima dine kel nek makamano. Bet bende olero ni jalno ero nochung e tich jumbe 2 mokalo. Jachino machon nogo gi kweth mane ochopo kanyo kendo ne oyange ni owito ngimane kinde machuok bang'e ochwale od thieth. Kawaida akaenda ku ya wafanyakazi wake ambaye alikuwa amesimamisha mbili iliyopita akakuja. Wakati aliingia kwa duka yake akapisiana na huyu mfanyabiashara ambapo huyu mfanyakazi wake alichomoa kisu na akatunga mara 2 kwa kifua. Lengo yenyewe hatujajua ni nini, sababu kama ilikuwa ni wizi angechukua pesa, sababu huyo mfanyabiashara alikuwa na pesa kwa meza. So hatujajua ni kwa nini alitunga. But baada ya kufanya hiyo akatoroka towards Tanzania. But mob injustice wakaja with him. Jodolo, josiasa kaachiel kod obila kawuono noyworo nyasi mar alam makende manobagie kachung'o bura ma Changamwe Mombasa malamo ne piny Kenya. E nyasino alam nobagi matemo rakore gi midhiero mar wacho jende tiyo gi yedhe mamero ji, nok mag tije kaachiel gi timbe jore. Alamno bende geto kelo kanyakla jotelo duto siasa mondo joket thenge pogruok mag siasa kendo girit Kenya kanyakla. Moko kuom jotelo manoyworo nyasino gin spika mag kaunti ma Mombasa, seneta ma Mombasa kaachiel MCS mawuok e kuonde mopogore Mombasa. Tunasisitiza amani, tunasisitiza usalama na pia tunajaribu kuomba ili Mungu asaidie hawa vijana wetu na wote ambao wako eneo hili ambao wanatumia madawa. Mungu awasaidie pamoja na kuwashauri, lakini Mungu awasaidie waweze kuwa wananchi nzuri. Mambo ya tumeweza kukaa vijana na kuongea na wale ambao wamepeleka meditation na sana na provincial administration kuhakikisha kwamba wadi yetu iko salama. Angi madwaro wachonia, we want to replicate ngechwa sebet gagilemo ma national government timo at the national level waneno ni ber kwa nyalo kele mashinani kae ward kae kwa lamo Nyasaye. Kech kwa lamo Nyasaye to kila gimoro beta sawa sawa. Pinyo sebedo matek. To bingeni ng'ama paro mondo ket joge e lwet Nyasaye en gima ber kabisa. Nikech koro wang'eyo ni oparowa kamoro amora. Kok onyal chopo ne ng'ato lakini olemo ne ng'ata manie Changamwe ward mondo Nyasaye odhi opargi to winj ywak manie chunygi mondo odhi oduokgi. Kuonde tiegruok duto ma e pachoka kore kwayo mondo kete chenro mag kit chiemo man kod nyinyo makare mag tego ageng'a mag del.
kane giwuoyo e kinde nyasi mar ringo rapar mar adek mar kit chiemo man kod ageng'a mag del e magawa moro Yobore ka jotelo mochung' ne chiwo puonj e riwruogno Charles Opio nolero ni gibiro tiyo machiegni gi piny owacho mag kauntis ahinya to Nairobi ma bende gie sani dhi nyime gi tayo chenro mag pidho nyithindo e sikunde. Bende jo Kenya ni chiemo makare makonyo for us to back for education as a program. Because, county government for us are in charge of the institutions, and they really meals, including porridge and all the children, and that really provides a very perfect opportunity to really ensure that they also can get nutrients through the supplements. I think the government, yes, is doing enough, has done enough to support the efforts, particularly leading in the area of developing these guidelines, working very closely with Kenya Bureau of Standards that are developed in Kenya. Schools milling their with macro scale meal the schools use 4-5 flour. Riwruok mar nyithindo man kod ng'ol mar winjo The Kenya Society of Deaf Children oyawo klinik mar nyithindo man koda tuoche wang' kod duol. Ma gin kod geno mar chwalo thieth ma nengo nyithindo gitiyo godo ka Francis Nanga omedo jiwo mondo man gi tuoche kendo giyud somo madwarore bende gikwayo jod bura mane ochopo e nyasino mondo okonyie e duoko piny nengo mitiyo godo e nyithindo man koda ng'ol mar winjo koda makwan yoro matamalo 50. For the child to understand what you are teaching. So it takes a bit longer, and therefore covering syllabus in our schools is a true challenge because we cannot learn as fast as the hearing people. So understand us, even when you hear a deaf child has 180, 190 marks, those are close to 390 and 4 ones with the regular children, because it takes long for them. Kukubwa sana sababu tumefungua clinic ile watoto ambao hawasikii watakuwa wanakuja kuangaliwa kuonekana wako vipi ndio wapatiwe hearing hata watu wazima, wazee, kila mtu, na tumefungua kwa Kenya mzima, kila mtu anaweza kuja katika hearing center. The deaf child must be visible in this country. So we've come here to declare total visibility, and especially for this society where you are the chair. Now we shall also assist my chair in advocacy for the rights and the needs of these children. Mohe onus mar jopuonjre mag grade mar 6 e pacho ka ok buk mag somo mag grade 3 midhiero ni mako nowacho ahinya to gipimo gi skunde mag ji giwegi. Ma irien kaluwore kod lipod riwruok ma ok mar piny owacho marango somo Usawa Agenda manogol e boma ma Nairobi. Kaka Judith Omondi lero, lipodno bende oyango ni kaunti ma Siaya oywa goro kaluwore kod kwan mamalo mar nyithindo mowe skul. Ahinya to mag piny owacho kae mane oyangore ni nus mar jopuonjre mag grade mar 6 e skunde mag primar ok nyal somo malong'o buge kisungu mag grade mar 3, midhiero ma ogo tach e skunde mag piny owacho kipimo gi skunde ji giwegi. Mondo wabed gi somo malong'o nikech osewach ka ni nyithindo manie grade mar 6
ji nyalo weyo okony somo to weche onego kaka skunde nyaka bed modho kata matindo sama to gi chiemo malong'o to gi access mabeyo. Usawa agenda bende yango e nonrogi ni kwan mar jopuonjre ma West medore higa mar 2023 timo kod higa mar 2021. Kaluo kaunti Gori otelo e kwan mar jopuonjre ma ok dhi e skul. Homa Bay kod Kisumu to ni malo kod kwan jopuonjre ma dhi e skul. Gima duong' ma jonyuol koni thoth jopuonjre we somo en nengo mar somo gi chudo ma gitimo jopuonjre ma ondik kod boards mag skul. Major that this one dropping out because of that should be taken care of. E somo mag CBC bende report ni yango ni nyato mag chudo somo primary The challenge that we have is and ask what steps have worked and how can we retrace our steps, because it is very urgent that we retrace our steps. We have missed steps that we shouldn't have missed, and we need to retrace our steps, because with every passing day the future of millions of young Kenyans is being compromised, and with them the future of the country. Copies. Judith Omondi, Ramogi TV. Mtu wangu, imagine kuna over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Baya, tuanze kulipa pesa. Na ni cashless. Masema tunaweka pale. Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusota. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni uchuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwaro lo kuom okumba mari mondo ibed kokalo lony mari mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudrigi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Can do so much. Kendo lony wote madu urudi mokne ratego sikongo yako moro majagweng norite gi hera Daka nene ko hinyre tani ali abed kode kaya konyo mo pigi daka kitone to rito ahinya wonge ich lach ne odino wengegi ko jaduong' onego pog mwandu mano mari kaka paro pi kosa kod mono bisiko e oriti